Kamano duol ma ochung'ne riwo kendo jiwo kanyakla mar oganda e pacho kae NCIC onyiso bwok margi ewi weche mag akwede mago mag dhoudi kotenore kod ndiko jotije e counties kokalo e lipot ma ogol gi duolni. Iwacho kanyo ni nitie dhoudi 29 ma oketnegi moket tenge, mano en mana 1%, oketnegi tenge 1% kende mar thuolo mag tich. Kata kamano, gimedo jiwo chiwo puoch gi pak ne tend counties ma bende oseketo sinani e chiwo thuolo mag tije ne wakeyni e lemo ma opogore opogore e counties magi. Wawinj ane siganani. Mombasa County. Higni osekalo 10 nyaka ne chak telo mag loch gwenge. Ma en ripot mar ariyo manono kaka itayo chenro mag ndiko ji e tije e counties. Kaluwore gi ripodni, yangore ni nitiere akwede makende e ndiko ji e tich e tije mag county. 80% mar thuolo mag tije e counties duto ma pacho kae omak gi dhoudi 10 kende ka otelnegi kod Jolang'o, Kikuyu, Abaluya kod Joluo. Jolang'o telo gi 15.83% ka iluwe gi oganda Okuyu manigi 15.77%, Abaluya ni kod 11.6% ka oganda Joluo nitiere kod 9.81%. Lipotni bende lero ni kuom counties 47, counties 13 kende ema ndiko ji e tich ka ok rang dhoot ma ng'ato wuokie. Clean up this face of Kenya that we have been shown here by the Commission that we don't like. I don't like the face of Kenya that has been unveiled here to us. I don't know how many of us like it. 13 are too few. They are happy, they have fulfilled. But what about the majority of us? I also come from one of those counties. I come from Nandi County. So let's do something about our face, and we can do it. Kaunti ma Bomet otelo e ndiko ji e tich mano mawuok e dhoot achiel kende ka gin gi atamalo maromo 97, ka kaunti mar Marsabit otelo kaka kaunti mandiko oganda mamoko e tich mano mawuok e dhoudi mopogore. But how can you have a executive cabinet meeting in your in your mother tongue? Mother tongue, yeah. It's not right. If the governor says that I must employ people from the same tribe, then I will employ them rather than lose my job. That is a quote from one of the County Public Service Board chairpersons. And, you know, it really gives us the realities of the day. But is it something, is it a justification to the impunity we are seeing here? Counties duto ma pacho kae nitiere gi jotije maromo 188,876. Kaunti ma Nairobi nigi kwan mamalo mag jotije maromo 13,513, mano ka en 7.37%. Kaunti ma Nairobi bende chulo omenda maromo bilion 1.2 e dwe kaka osara ne jotije. E pogruok mar kit chwech, joma mine nigi 53% ka joma chuo ondiki e tich mano maromo 47%. Jotije mag kaunti bende man gi ng'ol romo 2,089 ma en 1.14%. Achiedh nade bende nenore e counties mopogore opogore ka ilero ni weche siasa madonjore e kinde loso budget mag kaunti bende theko. Ai, nyakoro Jwang'.